Ukang'eyo ni pile pile ne bed nade chieng' mahero rumo kiani inibed kanye ilamba itieka tatana iketo chuny mit kuoma aher kodi samori chitawe onidoma yaga. Osiepati chopo kawuono kimoro manade ni? Danga bed kakuyo manade to buonjo ni miya mor pile osiepa. Wendi no mora we akoy mi. Werno nyaka bed mamit nikech na werne jaherana mageno ahinya. Mano to nindiko karango osiepa? Gimora mara mar jaherana nyalo timo sasa ya. Mana tungo mana kae sani mama. Ngako ni mora kawuono. Mora mang'eny. Ana winjo mana ka chunya okwe mos. Scarlett. Ang'eyo ni seche moko inyalo paro ni gini onego bed ni dhi matut ahinya. Ang'eyo ni dwaro kamano. To an be agombo ni odhi matut mokalo kae. Iparo nade Scarlett? Samoro kwa wuotho, wawacho weche mabeyo, samoro warwako lewni machal, wadhi warwako kata opet moko kendo machal mabecho. Iparo nade? Gigi kwa timo kanyakla ka wan kamoro achiel. Ineno nade mama? Yani awacho ni okibia wadagi Scarlett mondo wawe chunge bungu sate ne koro kaka kuwa chungen watima gini mabere yo moro makare manenore mama. Scarlett. Duoga iramoki wacho na kata wach moro achiel yawa. Wuora. Karise mana chiew. Ase mana chiew nyakwar merwa. Aneno ka imbe di chiew. Anindo mang'eny. Afwenyo ni asedeko kata onego bed ni adhi doye do nam kocha. Ay. Kare na nindo modeko. Nindo modeko. To nyakwar merwa. Ine wuoi moketho pando wang'a. Kendo nyathina maduong' e dalana ka. Nyathina itiyo matek. Nyoro nyiwuok kogwen. Ichako duogo otieno. Nyathina. Itiyo matek kama nang'o? Baba. Nando penjo matek manade. Donge nyaka watie kadang mayud kaka wakonyre dala kae. Nikech koro kokadhi ago tongo tima chiel ariyo adek dang wadag nade. Ne kaka piny sani tek. Koro ng'eni nikech an wuoyi maduong' koro nyaka koro aketa kinda mane kaka isebedo kipuonja pile. Ber. Itiyo matek. Kendo ine nyathina matiyo matek e nyithindo manogo. Erokamano baba.
ne kaka jabangi bende nigi ng'ato to kwano nyathina kariti tiyo ne ng'a sani ne kaka iromo to in e wuoda maduong' nyakwar merwa ok imanye nyako moro bende kele dala ka bende konya ka nikech ineno ka mama u bende onge baba tibede gi geno tan bende abede gi geno nyathina be ineno mbele Tapenji nyar malo, magi to lewni magi miloko kae. Magi? Magi mag pasta. Pasta magi, lewni gi pok aneno dala ka. To kaka nachiwo gokinyi bende, aneno ka kata nyuka kende pok ni loso ka, tiluoko. To lewni miluoko be ok ane ka gin lewni madala ka, magi lep ng'a? Onyango, pok ineno kaka luoko lewni gi? Luoko tisebedo kiluoko to lewni gi pok aneno dala ka, gin lep ng'a? Mane penjo mapenjo, adwa ni duoka. Onyango, magi lep mama wa. Pile ka pile nyisi ni magi lep mama wa, pile ka pile. Akiani ang'o chimo wiyi? Apenji ni ya. Ere kaka ikawo lep mama u? Ikelo lep maro e dala idwa nega. Ikelo lep maro ka iluoko ka. To dala ka tiweyo makata nyuka kaka nachiyo gokinyi pod an gi ya nono. To in ikulori ka iluoko. Mano dong ineno ka en wang' teko. Kare ka idwa ni wadage nang'o nyako? Onyango, makosa mane matimo mar luoko lep mama wa? To ere kaka idhi kawo lep mama u e dala ne kono? Dak ni luok ne kono. Ang'o miyo nyaka ikel lewni kel ka, alafu mar ariyo nanyuomi mondo ibi wakonyre dala ka. Ere kaka pod idhi dala u kuma nwasetere dhok ni ibiro kawo lewni ni iluoko kaendi? Mano dong en achaya. Onyango se nyuoma kata kapok onyuoma. Mama wa pod dong mama wa. Winjo. Wuogo weteni omany dhako manyalo konyo mama u sani dala ka. Tich monego bed ni tiyo en tich madala kaendi. Ok onego bed ni sani kaka nachiwo pod an gi ya nono. In fact kata nyoro godhiambo nyisa ni itedo. Arito chiemo ok aneno. Kar itedo iting'o chiemo itero ne Meru. Be kamano kaka ji dak. Onyango, ipong'o wiya gi weche mang'eny ma nono. Adwa ni winja maber. Gi tich man kanyo ang'eyo. Adwa ni winja maber. Ei dala ka ane mana nyumi, ok ni nyuoma. Dine nyuoma dadhi dala u. Koro nyaka ichik iti iwinj gima nyisi maber. Wach luoko lewni madala kan ni ikawo lep mama wi biro go luoko ka. To kata lep baba ka pok naneno kimulo. Ok abi yie wach ni kata matin. Iwinjo? Ko in fact kok inyal kwero mama uno ni pod odich kodi sani eki tabiro dhi kwere kenda. Maka tek tabiro wuoyo gi baba wa mondo idhi dala u ka chieng' yie dak ka tibiro duogo. To gi sani ano ka wich main goni ok wadhi dak dala kae. Onyango, nitiere gima ase ketho dala kae. Koso ng'ato nigi sani. Ng'ato nigi sani. Baba. Kenda bro kendo tok ma ok sani. Nek ka koro wan ni. Koro kata gima wacham kende onge. Atemo matek mondo wayude kata gima wadwa kete iwa. Koro mine gi tinde gibiro gi ting' mapek. Abo konyo nang'o? Baba kendo tabro kendo tok ma podi. Winji nyakwar merwa. Kata wan kane wakendo. Dhako no kubiro gi ting' mapek miwachone. Sama ikawo dhako, kata ikawo nyako, ikawo nyar ng'ato ma pod onge ting'. Titiyo matek kama, gima onyalo chamo ka ok timre nade. Ok tamre nikech yuto miyuto go kaka mondo gi kaka tiyo gi kaka timo kinda nyathina. Nikech
ine mibiro bedo gi ting' mana tok kosebedo donge ting' chakore kata tok ndalo moko matin nyathina igni moko adek kende kama inya bedo gi dhako kata igni adek kapok onyuol mano e ting' ni kanyo. Koro baba iwacho maber ni bang' igni adek kasto nyuol no mano bende kendo ting' machielo momedore. Sani ka chaka nyombo ka wachako bedo gi nyithindo kae, nyithindo go mano mana ting' machielo. Baba an sani pod ok aikora mar kawo ting' mang'eny. Abro kendo ka Nyasaye oseyawo na yo man gi gimoro e lweta manyalo rito godo nyara ng'ato to bende anyalo pidho godo nyithindo, but gi sani to pod ine ma aneni minwa ero noweyowa, Nyasaye nokawo wadong' kodi ine ma nyaka wane ka wariti. Koro wach mar dhako mano to pod bang'e ok sani. We panda koso nitie moroko to koro ira koro onge iwinjo onge daka pandi ka nitie tanyisi anyisa an onge gima nasepandi. Owadwa miwacho ni in jarikni jamod nyoyo gi kwe ineno kata kodak e ngima makare. We tiyo we atem matek iwinjo jakinda emakeyo gimoro amora Nyasaye emapango baba. Aneno ka nyango wuok we adhiyo chieng' kosebedo makech puro biro bedo matek. To oduma manyo kelo kanyo go oduma moko pod odong' e puodho ne gweno cha kendo moko pod odong' e puodho tim kama kata kidhi par gi manyisi awinji baba awinji par gi manyisi baba mane gima kare mane gima muni ninde mondo ne chiew kamae ok aninde. Nyasaye ong'eyo dong mana kaka iwacho ga Nyasaye ong'eyo. Iro kamano we adhiyo baba onge wach wanenre bang'e onge wach. Aya baba to imadho nyuka. Abiro madho nyuka. Kony iwinjo ambe mane mama wa koro ere ka kidwani ya awe konyo mama wa timo gigene okata mora konye ni mondi konye but gima wacho ni ya onge chik ma wacho ni dhi golewni nesa neki kata nyuka pokiruo diero podo lel kaka ne ji ochiwe ot ni ti dhi tingo lewni ibiro luoko dala ka winja ne gino maber winja ne kipachi bi winjo ka gino gima nyalo ginene yawa tich manot kanyogo adhi timo dong gino enoda to mago tijena koro ikaw mama tieko magi angna tim tijego gima yotno iketo mbele ikaw mama iketo mbele koro anariti ikuongi luok lep mama ikuongi dhi kony mama kocha koka an inyalo konya mane gi umino tero dok dala udo mana kaka senyisi no adhi wuoyo gi baba wa ibiro dok dala iwinjo maber ibiro dok dala chieng' mi yin nyalo dak ka endi minyalo timo gik madala ka ibiro duogo to kiduoke to konyo mama gimoro moro gokinyi konyo mama lunch konyo mama godhiambo konyo mama gimoro moro konyo mama mane gimo na nyumi ka maendi asiemi mogik to kasiemi kendo asiemi mogik to kasiemi kendo apane anyisi pacha ok ibiketo na mood sasai kawuono achiew kan gi mood maler winji in beda gi mood wewe tie gik matimo anga timo kogo seche moko ma oda anga nyaka timo gotieno dala ka kata welo nyadonjo sani ka welo donjo kata diero pok oywe ni pod ikaw lep mama wi biro luoko dala ka mano wang teko manade ne ywa wi nyako to kaka senyisi no ibiro dok dala ibiro bedo dala ka chieng' moro yie dak inya winja tibiro duogo ka ananyisi kenda nyisi mogiko ka binwoyo iwinjo maber kadwa kata wach sawa. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka.
Sanduka, the home of discount. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timre marish kamae. Ich lachok duong dot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Aya katikati ya uwanja kule, anaanza ule ni Haaland Kiptanui. Anakwenda, anamtafuta KDB, Kevin De Bruyne akipita, anakwenda, anamtafuta kule huyo ni Foden Kipto, anachenga moja, anamtafuta kule Rodri anachenga, anakwenda moja, Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland Ntani. Dial *811*346# to get Man City as your skiza tune. Akaniambia Asifula uko wapi? Kaambia niko kwa ofisi ya kina Luanda, wameniambia wanashughulikia Luanda akosi. Kaambia watu wana kudanganya. Bwana kamekufa, bwana kako hapa chini. Familia kod jobodaboda yuago ratiro kalure gi nek mar jago manyonegi e kinde romo mar siasa mar Linda Mwananchi e kaunti ma Kakamega. Lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na teargas, unaenda mkutano kuenda kujilinga teargas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na magunzi. Jodito mag migao mar arita ogolo siem mager ne jochwak lweny masani kelo midhiero kod monj e paw siasa. Juat ma arita ne nyithindo kata sago tiena liao gi kanyo yuak ane mal chandora kod nyaka tiyo gi makichungu gi kwanyo. Ngech ok ginyal winjo. E sigana makende kawuono warango midhiero mokwako ngima familia moro e kaunti ma Homa Bay mamiyo gi wuoro duto nigi ng'ol mar winjo wach. Anti baba. Yendi dakika umaloka chama yenda bibiri kawe keto kaindi chako mokogodo mali. Yen ko togo e dirot kanyo kuru ang nwari kech ya to yen nitie ka ang nwari kech manadi to hin dak ni keti yendi kama to idi biri kawe yenda baseke to kai mang nyalo konyo kata gudhiambo
Isani ngama ngongo monego beni tiyo gi wi. Baba gima thagi en mana keche. Momi aneno ni mondo anudo nyuka ni wamak godo i wawae weche mang'eny. Malo kanyo chalo nade? Penja ni malo kanyo chalo nade? Malo kanyo chalo nade? Podi penja to yenda ti donjorie. Baba ang na. Inyate na badi. Ang na dia manyi ni yen ya. To koro wachi yen matin ni segole beti yao. Gina tera naka chief. Malo kanyo ber. Malo sunyuka ni adhiye ginene. Adhiye kibarua piny ka to koro baba wach moro nitie ka. Ineno puothwa mantiere kadem cha. Puothwa ni kadem mok mang'eyo donge ni sori karungu kocha. Mano to puodho man. Mantie sori karungu no ema wacho. Puodho no ichiwega ne jokodesa. Ang'ene jimiega gimo matin. Baba to puodho cha duong' eka beach. Ananeno ni wang'ani kik wachiw puodho no. Puodho no adadhi puro baba. Akete kata mana oduma. Nyalo timo maber. Koro ana kwaya kiye. To koro wang'ni iwena puodho no adhi apuro. Arafat. Nyadidek. Arafat. Ikoni podi dwa dhi nyake puodho makarungu. Podi dwa dhi nyake puodho makarungu. Puodho ma ane banye konya. Kakoro man kae gi kende mise puro machamo pongo ma more chopo kata koridi. More choni serido. Poko somba kata oduma mokel ka. Podi dwa chaki dhi puro karungu. Arafat. Gigi dwa pidho godo ng'a. Kamise loso kae gi tete emotama chamo. To chamo otamo chamo kodi inyathina. Pod ang'o michaki lawo kendo. Arafat. Biwi ber. Nidhi moto sadi? Nadhi moto gokinyi. Alafu sani en sadi? Mama nadhi moto kumabor. Yen gi ka koni kumagoli. Igole polo. Yen gi agolo kumabor mama mondo mi ayud kata yen motuo. Ba wuothe gweng'ni. Ba wuotho. Scarlett, inena ka an nyathi wadu? Mama kendo ya. Ambasi ni ine minyuola koso ane manyuoli koso ine minyuola? Ngine minyuola ya. To mipimo wiyan. Iwuok nyathi ma nyako wuok sani so chiko kod kia ibungu iya moto. Iwe ni ane nyathi? Mama yen ema koni ni agolo kumabor. Ngeni koth chwe kuonde gi koro kata kuma na yude yen no tamaya wa mama. Inyathi ma wang'e chikore? Gima ng'e kuomi, ang'e kontie vijende miseng'eyo ge kor gweng' ka. Mage madhi gali bungu tidugo na mode kodongi. Weche vijende to gol kate dhogi mama. Okanyal gola ng'eyi. Hapana mama na onge gi vijende gadieri. In gang'o in gi mon? Mama ing'eyo osiepa achiel dichwo achiel mahero kende. Mano to mano. Mama Junior kende. Scarlett? Pod idhi ka mbele gi Junior? Pok ni wega Junior, pod idhi ka mbele gi Junior Scarlett? Koro nakoni didi ni ahero wuoyi no ya wanto to wuoyi no to kaweya. Hapana Junior ok nyal nyombo dala naka. Kaki winja kweri gi dholuo no. Be kwanza no sekona wach nyombo no ake. Wuoyi ma wiye ruogore cha nyalo bedo ora an ombote. Kon Junior ne nyise ni mama odagi. Pod aramo ni adagi ok adwar Junior. Kwani chwo rumo ni e gweng' ka Scarlett? Baba. Ineno an mae kaka mpango na chalo. Puodho no aneno ni kecho duong' kopure onyalo golo yuto maber. Yuto neno anyalo jipanga god. Ing'e adwaro ni mondo agere kata mana oda ne bende. Iwinjo? Mondo ka pesa manyalo yudo kanyo anyalo bedo pesa maber moromo kata mana gero kata permanent moro. Abede gi odongine minyisaga ni amake bad nyar ng'ato. Akende. Iwinjo? Koro an mane mpango mara ka puro puodho no adhi uso odumago adhi golo na pesa manyalo chako kogedo ka. Koro kasi chako gedo machungo ot ka. Baba koro amaka nyar bad nyar ng'ato akelo ni kar ka ibedo gi Arafat. Ok adwar wuondi nyathina. Ok adwar wuondi.
kata wan ka ne wanyombe udi matindo kendo ne wanyombe simba mon ok oringowa mano chon ne mana ka iko merwe bathe ka awuoyo te leko wach awuoyo te leko matieni sani seneno ni kore mbasna ot donge ang'o moni nyombe odni baba koro ma be ot mikwano yawa ot manigero na kadhi school yawa ka pura ja school koro ot ma ot ma yawa ta andoga dake ma to koro mano in yawa to koro parie ni in ot ni donge kwara manogero ni koro kwara ogero ni ot inyombe odno odne mwacha kwado koro mane ki idwa wakala chini arafa ni wadagi wanu ne okadwa ujinga mano to inga yawa okadwa ujinga ang'o midwa kalo lachna ikalo lachna donge okidwa ni mondo itim gima matimo gima time manyaka itim wek paro pach gedo to pach dak yungego wek paro pach gedo to dak yungego okabichako wacho wach machielo kaka wache ne kaka en puodho no pod konya sama ne pod adake ot ka donge puodho no be mana puonjo ugo donge pesa mana puonjo ugo donge pesa mana puonjo ugo donge dagedo go kaito ibende biro ka nyisa weche mofuwo ni baba wanogero na ote pod asike nyaka sana an koso timona ya chaka wije wach mofuwo no kichaki nyisa no kang'eno dhi kelo kes mama ansani aduong' to kata imbe nisekona ni ndalo dhi chopo mawuok e dala ni no ka wacho ni dhi kama odwanyore dala no ka ndala muchiko yo Dia kata kwamba kachi manye kata chuo ni kaja vijene ni kacha malongo ajwangi ni kacho mondigi ni nyalo yero uya chieti kelaka an magone poka neno wana iwinjo junior seko ni junior kadwa gigi momiyo mama dong mano era na ere koro ka ere tatimna obedo ni ere okiyere okadwa junior to koro kidwa nango mama koro tiwuoyo nyathina ke koro kipenje gimondo begni penja jodala gi junior mang'eny nyathina dala no ken dala mochiko yo dala gi junior en dala mutingo gombo dala mukwong nyathina makopo ni dhiye nyathina ilal ilal nyathina gombo mane mama okanyal pimo ni nyathina junior achiel junior maero junior achiel cha ki nyathina manyuol to winj wachna ae dala no inyono kamarach mama an kanyo to kadonje wach gigi wach marach chak pimo no gima notimre dala gi junior makwere gi junior notimo matimo misani dala no koro ok dala sani ok ni dhi mana kama nyathina dango kinyal koro kija winjo wach nyathina donjo tipiki yeno twabu wuoyo bang'e jikon kwa tedo sawa etero tedio nyathina weche junior go werigo sawa bana chuo ng'eny ibo yudo nyachua iye manyo chadwa ni wuogi lakini sani hapana Yani bedo mane dot kama uni yuecho nyaka ni ka yuech oko ka ibeda beda pinka onyango yani nonge seche minyalo chiew mawa wuoka wan gi kwe ti ibedo donga woni yuecho manyaka ni bed gi yuech ka osekalo dakika 30 ibeda beda ka karanga timi onyango au chieng in vitamin miyude chieng ni nkadi winjo maga mani en garumas au chieng karerero iterero be in maber yo chieng to gimitim nitiere dakteche moko mabiro kaka wuono biro thiedho dhok koro adwa ni ibede ng'ato bede chi ng'ato sai ituda beda ng'o nuona habe awacho ni ibede chi ng'ato we beda ni utori auta ka ma yani ikiari iwinja maber onyango apenjie kapok idhi mbele ntila umoro misenyiew manyalo loko kopogore gi lewni marwakogi bed na senyeo poka nyeo tadwa ni winja in fact kan gibiro yakikisha ni dhi kod gi nyaka pap kuma dhok nitiere ibedo kanyo kaka ang githiedho dhogo indik piny ka ng'abiro tinyisa kaka ne gitimo iwinja maber
Awinji, lakini koro korka lewni kanyo to nge gima dhi loko kata in ngina. Awacho ni bede maber. Bede ng'amo ma at least minyalo tang' ne ji. Ok ni bede ni yuothori dala kama otamba piny lil piny ru en otamba. Gila wachiel mok loki. Nyango weche ligio ojoga. To donga nyisi mana dieri bede chi. Mus. Asewacho. Okang' na nuo mos kaka idwaro no isewinja. Awuok ka to ka ng'aduogo to anwang' ne timo kamano. Iwinja? Ana ol gi dondi mapile kapile. Yani en dondi oki yawa. Ingeni na nyisi ni koki nya change. To ngeni dala umori yare ter. Koro ywa wi nyako. Iwinja baba? Tim kaka nyisi. Koro ote gina di areyo ibede dhako manyalo nenore kosiepe na obiro dala ka to ang' itergi e pap kuma dhok nitiere ka gisethiedho dhogo ang' indik report no imiya ka duogo ka digo biambo. An secretary ni kawuono. To karang'o mikonya go dala ka? Haya winji lakini an dondi mi isiki luera ni mokadua. Ano ka dondi anyisi gima dhi timore nikech indala ka endi ang' ka gibiro itim kaka wacho hapa natiekora kodi. Haya winjo. To magi to kata koro na bed dala wa mama wa. Ayo nono.